Manyalo pimo gayubu, onge manyalo pimo godo. Ewamping, dhano se bayoyo, tayubo lura, kendo tangne richo. Yae Satan, gare era yubu, ayubo hera, kako pero ngimane. Omiyo ringi, mondi manya yubu. Katijna, ngat malere pinyi ngima. Satan no dwoko, dongirita yubu moloji. Mwandu, imi ayubu. Yahuawi, imi ayubu. Nyiri, imi ayubu. Rombe, imi ayubu. Gamia, imi ayubu. Aero temie, kikao gigowa. Onine kaka yubu chalo. Ayubu kinyo temie, kikao gigowa. Onine kaka yubu chalo. Yae Satan, ayuba kete lweti niniu. Ine gigo temi dwaro. Kobange, Satan uwukodhi. Ngat moro, neno ronje dala karingo. Okona yu, gimoro timore. Rombe, orose goyo. Jokwa, tutose nindo. To anatony, atonye wako. Amiyo chuna, nyaka nyisi wachni. Kobange no, to moro biro karingo. Okona yu, gimoro timore. Jomecho, noriko kalo kakwayo. Ngamia, tutogi yakote. Jotij, tutose nindo. To anatony, atonye wako. Omiyo chuna, nyaka nyisi wachni. To bang'e no, to moro biro karingo. Okona yu, gimoro timore. Nyithindi, ne timo sao e dala. Atiti, neno tieko gipe. Nyithindi, chuny osetoto. Omiyo chuna, nyaka nyisi wachni. Yae Nyasaye, in nichweya nang'o. Yae Nyasaye, niwe aneno chieng' nang'o. Yae Nyasaye, in nichweya nang'o. Yae Nyasaye, niwe aneno chieng' nang'o. Apenji mama, in nipira nang'o. Apenji mama, niwe adolo pundi nang'o. Apenji mama, in nipira nang'o. Apenji mama, niwe adolo pundi nang'o. Yae Nyasaye, in nichweya nang'o. Yae Nyasaye, niwe aneno chieng' nang'o. Yae Nyasaye, in nichweya nang'o. Yae Nyasaye, niwe aneno chieng' nang'o. Apenji mama, in nipira nang'o. Apenji mama, niwe adolo pundi nang'o. Apenji mama, in nipira nang'o. Apenji mama, niwe adolo pundi nang'o. Polo neno yudo duogo iruoro. Satan neno luwo bangi. Yowuot polo neno yudo duogo iruoro. Satan neno luwo bangi. Ruoth openjo ni agi kanye. Nenen Ayub jatich ruoth. Nena yie ni tem Ayubu. To koketho kata wacho wach moro. Omiyo ringi mondi many Ayubu. Jatichna ngat malere piny ngima. Satan odwoko dhano weyo duto ma en go. To mana ni obed mangima. Ahero temien kimulo dendewa. Ondine kaka Ayubu chalo. Ayubu muol temien kimulo dendewa. Ondine kaka Ayubu chalo. Yae Satan, Ayuba kete lweti iniwuon. Timne gigo temi dwaro. To bang'e Satan owuok modhi. E kinde nogo Ayubu nigi lit. Ayubu ywak onge nyalo. E kinde nogo Ayubu nigi lit. Ayubu ywak onge nyalo. Jachien odonjone gi tuoche dala. Dend Ayubu opong'o koda buche. Jachien odonjone gi tuoche dala. Dend Ayubu opong'o koda buche. Ayubu ol, Ayubu manyo buch kendo. Ayubu ywak, Ayubu dwaro gir konyruok. Ayubu ol, Ayubu manyo buch kendo. Ayubu ywak, Ayubu dwaro gir konyruok.
Ayubo penjo joma kinyuolo ne mana lit, to dina tho, dina onge chunyi lit. Ayubo penjo joma kinyuolo ne mana lit, to dina tho, dina onge chunyi lit. Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Ayubu kaneno winjo wechego, negi wuok dhi gi lime dala. Osiepa Ayubu kaneno winjo wechego, negi wuok dhi gi lime dala. Bildad, Joshua ne nitie, Zophar, Janama ne nitie, Eliphaz, Teman be ne nitie, negi dhi gi limo osiepgi. Ayubu penjo ni dendu en ni Lwanda, ringra duweni chuma. Ayubo penjo ni dendu weni Lwanda, ringra duweni chuma. Anaol, agombo pochu. Ayubo yuago ni tono nyuole nang'o? Anaol, agombo pochu. Ayubo yuago ni tono nyuole nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Yaye Nyasaye, in nichweya nang'o? Yaye Nyasaye, niwe aneno ching nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Apenji mama, in nipira nang'o? Apenji mama, niwe agodo thundi nang'o? Atingo anga karango malo, konyo na duto akom Yesu. Atingo anga karango malo, konyo na duto akom Yesu. Anatingo anga karango malo, konyo na duto
sikanya saya atingo anga karango malo resuma yudo akom Yesu atingo anga karango malo konya duto akom Yesu atingo anga karango malo konya duto akom Yesu Sujowa monoresa atingo anga na biroi konyina luto ina mimia atingo anga karango malo konyina luto akum Yesu kowono atingo anga karango malo konyina luto akum Yesu yorumo anatingo anga na dwani meda yomayudo ina mimia atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu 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 anatingo anga karango malo konyina duto akom Yesu pile kapile atingo anga mondo ipuonja atingo anga mondo ipuonja atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu ekateka wono atingo anga na biroiri iloke chunya girembi maduong atingo anga karango malo resina duto akom Yesu atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu ungodogini dalo duto chunya dwari Yesu atakodo sandi okini asebiro iri atingo anga konyina duto akom chunya dwari japuo inoni chunya elosi chunya wuoko di chunya kodo sandi andi chunya dwari mondo ilosa chunya dwari mondo ipuonja chunya dwari dagi koda katoka wono mimondi losa atingo anga karango malo konyina duto akom Yesu kodoka wono baba atingo anga karango malo pele kodo pele konyina duto akom Yesu isebero na karada ya anga karango malo chunyo eri duto akom Yesu jala moro mo sebero na atingo anga karango malo aburo tingo anga ndalo duto atingo anga malo anegi kumadongo midwati nyima anatingo anga ndalo duto anebadi malichu mango
samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro okumba biromna samiti monenda biromna okumba biromna samiti monenda biromna pakayenga Yesu won loj romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro biromna samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro okumbanatini katate me manatini okumbanatini katate me manatini apaka kudo Yesu won loj romna apaka kudo Yesu won loj romna kabiro biromna samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro okumbani luonga samiti monenda biromna pakayenga Yesu won loj romna pakayenga Yesu won loj na kabiro biromna samiti monenda biromna romna biromna samiti monenda biromna romna pakayenga Yesu won loj romna romna pakayenga Yesu won loj romna kabiro Dalo serumo
yawa ndalo sechopo ma Yesu biro omojo molocho ma Yesu biro omojo molocho Kumbato biro yawa Yesu to duogo Kumbato biro Yesu to duogo Nyarombo to biro Kotingora piedi Sana to biro Kotingora piedi Baba to biro Kotingora piedi Bishop Tim Kinda Baba na Bishop Tim Kinda Baba na Bishop Tim Kinda Yawa Heli Rock Tim Kinda Baba no pari Ndalogi duto Kumba no pari Ndalogi duto Sana no pari Ndalogi duto Mama Phoebe, Tim Kinda, Mama Phoebe, yawa Tim Kinda, yawa Mama wa Tim Kinda, Kumba no pari, Ndalogi mitiyo yawa Baba no pari, Ndalogi mitiyo, Consilata nyango, Tim Kinda, Consilata nyango, Tim Kinda, Labani hokumu yawa Tim Kinda, Labani hokumu Tim Kinda, Sami odoyo Tim Kinda, yawa Sami odoyo Tim Kinda, Sipian Karume Tim Kinda, Sipian Karume Tim Kinda, Enosi wasonga Tim Kinda, Enosi wasonga Tim Kinda, Baba no paru Ndalo umutiyo Kumba no paru Ndalo umutiyo Dadanya kanani Tim Kinda, dadanya kanani Tim Kinda, Carolino Tieno yawa Tim Kinda, Carolino Tieno Tim Kinda, Carolino Tieno Tim Kinda, yawa Makopudo Tim Kinda, Opudo Tieno Tim Kinda, Opudo Tieno Tim Kinda, Baba no pari Ndalo misekutiyo Kumba no pari Ndalo musekutiyo Kumba no pari Ndalo musekutiyo Tim Kinda, Michael Obuanda, Tim Kinda, hey Michael Obuanda, Tim Kinda, Yesu no pari, Ndalo misekutiyo, Yesu no pari, Ndalo misekutiyo, Jono Tieno yawa, Tim Kinda, Jono Tieno, Tim Kinda, yawa Heli Rocky, Tim Kinda, Nyatiwa Heli Rock, Tim Kinda, Pastor Heli Rock, Tim Kinda, Baba no paru, Ndalo
rumba no party, dalo mi sekutiyo, sana no party, dalo mi sekutiyo. Yawa Bishop Wonwa, Tim Kinda, Adira Bishop Babana, Tim Kinda. Dakiti minana sani bende ka podiri terus. Dakiti minana sani bende ka podiri terus. Makata jo injili bendo chu kaya lo wachingima. Kata jo injili bendo chu kaya lo wachingima. Yawa joka Yesu hana benda kuwayo. Yawa joka Yesu hana benda kuwayo. Pake uru duto giwende mabeo magdima. Pake uru duto giwende mabeo magdima. Yesu ruda biro chungi uru adiwarome. Yesu ruda biro chungi uru adiwarome. Hoti mama dango chungi uru adiwarome. Hoya lo injili chungi uru adiwarome. Bini kali badiyo chungi uru adiwarome. Bini kali badiyo chungi uru adiwarome. Bini kali gota chungi uru adiwarome. Bini kali gota chungi uru adiwarome. Bini kali laya chungi uru adiwarome. Rama jaka yuda chungi uru adiwarome. Rama jaka yuda chungi uru adiwarome. Dakiti minendi sani bende ka podiri terus. Dakiti minendi sani bende ka podiri terus. Makata jo injili bendo chu kaya la wachingima. Makata jo injili bendo chu kaya la wachingima. Yawa joka Yesu hana benda kuwayo. Yawa joka Yesu hana benda kuwayo. Pake uru duto giwende mabeo magima. Pake uru duto giwende mabeo magima. Yesu ruda biro chungi uru adiwarome. Yesu ruda biro chungi uru adiwarome. Yoya lo mayalo chungi uru adiwarome. Bishobe malande chungi uru adiwarome. Yimine mapake chungi uru adiwarome. Yokwaya mapake chungi uru adiwarome. Ebinyi Kalvario chungi uru adiwarome. Ebinyi Judea chungi uru adiwarome. Ebinyi Galilaya chungi uru adiwarome. Ebinyi Jericho chungi uru adiwarome. Hoti mama dango chungi uru adiwarome. Hoya lo injili chungi uru adiwarome. Kumba jaka Yuda chungi uru adiwarome. Bermaineno pinikaino chalo yamo. Bermaineno pinikaino chalo yamo. Rahamai chamo pinikaino chalo yamo. Rahamai chamo pinikaino chalo yamo. Kata sani nene kinyikendo kicha kinene. Kata sani nene kinyikendo kicha kinene. Wanka waduto erenga mapoko neno raha. Wanka waduto erenga mapoko neno raha. Luongu Ruth Yesu mondo konyi mandilu yoro ngima. Luongu Ruth Yesu mondo konyi mandilu yoro ngima. Yesu Ruth biro chungi uru adiwarome. Kumba jaka Yuda chungi uru adiwarome.
Nyarombo jaka yuda ha Chungiuru adiwaromne Simba jaka yuda ha Chungiuru adiwaromne Yoricho kori waro Chungiuru adiwaromne Yoricho kori waro Chungiuru adiwaromne Kamonde kori chango Chungiuru adiwaromne Kamonde kori chango Chungiuru adiwaromne Kipuche kori chango Chungiuru adiwaromne Yenyi kali bari ha Chungiuru adiwaromne Nyarombo jaka yuda ha Chungiuru adiwaromne Simba jaka yuda Chungiuru adiwaromne Mwandu mauneno piny kaheno chalo yamo Mwandu mauneno piny kaheno chalo yamo Ngima mauneno piny kaheno chalo yamo Ngima mauneno piny kaheno chalo yamo Raha ma ichamo piny kaheno chalo yamo Raha ma ichamo piny kaheno chalo yamo Kata sani nene kiny kendo kichaki nene Kata sani nene piny kendo kichaki nene Wan ka waduto ere ng'ama poko neno raha Wan ka waduto ere ng'ama poko neno raha Luongo Ruoth Yesu mondo okonyi mondo ilu yor ngima Luongo Ruoth Yesu mondo okonyi mondo ilu yor ngima Yesu Ruoth biro Chungiuru adiwaromne Yesu Ruoth biro Chungiuru adiwaromne Bishop Mayalo Chungiuru adiwaromne Yimine madende Chungiuru adiwaromne Yesu Ruoth biro Chungiuru adiwaromne Otimo madongo Chungiuru adiwaromne Okumba jaka yuda yo Chungiuru adiwaromne Nyarombo jaka yuda Chungiuru adiwaromne Pinyi kalibari yo Chungiuru adiwaromne Pinyi juje yo Chungiuru adiwaromne Pinyi kalibari yo Chungiuru adiwaromne Pinyi kalilanya Chungiuru adiwaromne Oyalo injili Chungiuru adiwaromne Otimo madongo Chungiuru adiwaromne Nyarombo jaka yuda Chungiuru adiwaromne